Oganda e kaunti ya Migori ywago rach mar apeyni ka johala, weg matatu kod mamoko wacho ni gin kod achiedh nade mag chopo wuodhe kaka owinjore. Ka jafwambo marwa ma Migori George Malero atend kaunti ya Migori to wacho ni chenro mar loso apeyni maricho dhi chakore machiegni ni. Chal mar apeyni achiel kuom gigo eko ma bende nyiso dongruok mar piny. Migepe mopogore opogore e piny Kenya omiti mar loso moko kuom apeyni ka piny owacho ma counties bendo meeting malos apeyni to anyima maidore e kor gwenge. Migawo mochung'ne apeyni e kaunti ma Migori en achiel kuom migepe ma osebedo ka iket ne bajet maduong' e hik omenda ka hik omenda. Hik omenda mar 2022 nyaka 2023 piny owacho mar kaunti ma Migori ne oketo omenda maromo milion 896 ne migawono mar apeyni ka bende hik omenda mar 2021 nyaka 2022 omenda maromo bilion 1 ne oketi ne migawoni mar apeyni. Our first term no lost almost nderni madhi kilomita 2,000 to no ayudo gi ka gin bende gin state mok ber ni makoro koth odok chien ni wan gi program maduong' mondo wachak wadogie e yorego. E kinde mar higni 10 mokalo, migawo mochung'ne apeyni osidho omenda malo bilion 10. Gi bajet ma kore lachni, penjo maduong' en ni apeyni e kaunti ma Migori chalo nade. Kiwuok chuma mbele to donjo Nyasaye to rie gingo kanyo. Yorach kanyo ka ridore aora ma ridore kanyo ka twenyo malo ka gimoriewo yo gingo. Ok geche ni geseda kanyo magari ok nyal kata kalo kanyo korie mbele. Kigiko ywa junction kichiko yo Anjego. Ndara no rach miweni ng'ato ne wuothe gi kwer mar dhok kotayo koro purego kodhi ndara no rach ma ok lure. Wachopo dala kwa jony nati bolal ko wanwa kwa serikal mondo parwa ndara madhi malo singo. Josachak pa nderni makata kanyo chi wuotho nyocha waneno ka nderni moko ipayo to kwa koth ni to duogo bedo mang'eny nyocha chako ketho ndara nikech ok dang' ipa ndara gi koth. Gine state mok ber ni winjo nitiere dareche ni moko mong'adore nitiere yore mong'adore yore mane waloso mabeyo e all the wards basically nokethore. Moko kuom oganda e kaunti ma Migori ma otinjo riembo boda ywak ni apeyni mathoth e kaunti ni sani koro richo kendo koro thiro chenro magi mag ohala. Abirias ywak abira kiting'o oywago nungone ok owinj maber nikech kikalo kode kanyo oneno ni samoro in driver in miriembo marach. Koth osechiwe awacho ni tich na aloro ikando samo gima dhi doko dala manyalo chamo to samoro timre na ne pok alos. Ing'o kata mana ng'ama tuo kitero hospital kata ng'ama dwa konyore for example ng'ano konyore kata kapok ogiko hospital nikech yore ma kuonde go richo. Wan gi two categories mag work modwa tiyo godo. Sani wan watimo procurement. So nitiere contractors ma donjo e yore ma walando. Wan bende wan gi mashindewa sani ma wabro kete ndara. Apaya mowuok Ayego nyaka Konyo e sub-county ma Uriri en achiel kuom mago ma bende oganda ywak ne richo. Moko kuom joriemb matatu maringo e apeyni madhi gwego mag Nyatike ka achiel kod Suna West ne obwogo weyo solo suru nikech rach mar apeyni. George Juma, Ramogi TV, Migori.